Wadhi nyime nyaka Ramogi sirkal ma pacho ka osingo mar keto teko mbui mitiyo godo nono maonge chudo e chirni kod kuonde idho nyamburko mar 2025 e pacho kae bwo chenro mar nyayo tiyo kod lony manyasani e ting'o malo yuto mar jokenya. Joyce Oduor miyo waler mathoth. E kinde chenro mar sidho ayanga teko mbui e chiro ma Nyeri, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni tudruok e yor lony manyasani biro konyo johala ma chirono e tudruok kod jonyiepo e yor mbui kendo biro ting'o malo yuto margi, wach manosir kod jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo. Huu mradi wa serikali wa free wifi kwa wafanyabiashara wetu hapa katika soko, watu ya 2NK na wale watu wako katika hii stage ya chini wanaweza kutumia WhatsApp, watumie internet bila malipo yoyote, ndio zile pesa wangetumia kwa hiyo malipo ya kununua bundles waongeze kwa biashara. Gachagua mane otelo ne chenro mar keto mbui e chirono owacho ni mano en leka ma sirkal ma pacho ka ni godo kata obedo ni gisani to uchumi ma pacho ka ok ber ahinya. Huu mpango wa serikali tunataka kuweka wifi katika soko na mastage 25,000 katika Jamhuri ya Kenya. Gisingo ni gibiro medo keto tudruok e yor mbui e sikunde, tesende mag obila kod kuonde mamoko mabiro konyo jopiny e yudo services mapiyo. Tumeanzia hapa Nyeri na tutapeleka Udhaya, tutapeleka Karatina, Mukurweini, huko Muiga, huko na Rumoro, mpaka kila mtu aingie kwa mtandao, kwa sababu siku hizi Kenya imebadilika, lazima uwe kwa mtandao ndio uweze kujua ni nini inaendelea. Kwa hivyo huu ni mpango wa serikali na vile tuliahidi nyinyi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ramogi moko kuom